Ya koromogi sa achiel mar odhiambo chenro en mar ang'ichwelo intiere kama kare mar mondo mi wami weche manyien mago mesa maka weche manyien osebedo kaluoni odiochieng' ma kawuono mathoth otimore ahinya te midhiambo ma kawuono lokruoge ma koni kod kocha gin mago motim jogoro mugiyore migepe mopogore opogore ka achiel kod jombete. Medo wantiere kod ywak ma pod medo wuok e gwenge ma Kisumu ahinya to e kinde ma koth chwe kendo jopur chako pidho cham. Gisebedo kod ywak ka bende iwacho no ng'eche ka achiel kod bim gin mago ma bende chandogi ka achiel kod mamoko matimre gwenge mopogore opogore magi weche ma omiyo pek. Lokruok otimie migepe piny owacho kama ji 14 ogwele lemo mag jogoro mongirore kama moko bende otimnegi lokruok. Wan pidaro jowagi sirkal ok de wang'wa. Pidaro jowagi ng'iyo gi ang'iya. Koro gichako kengi mondo pi kik dargi. Weuru keta ora ndedhe ni kaka kar kwayo kura ma higa ka kura biro to ni wabiro kunyonu to ok ukuny. Jogweng' Makangir e Alego Kamser Karachuonyo ywak ni gin kod luoro mar aula bang' piny owacho digni e chuodho oko e aora Ondedhe. Kawakomo to bim kata ng'er chako luogi mana e bur ka bur ka giomo ni giwuok ni ting'wedogi. Koro ng'ato nyalo galore ni puothe osekomo. Konyalo dhi kata tok jumba dek rodo ka gigo moko nogolo te ma en chien. Yiero mar monj mar bimbe osieko kende gweng' ma Kingli e kinde ni mapur ochakore. Nyakoro kaka pili tuti kod lai matudok mar aria dek auchiel nono yuda achiel kachiel e YouTube ka achiel kod X mar Ramogi TV yuda achiel kachiel e Facebook to kod X kama bende wagwa mbaka e weche manyien mabiro bedo ka kelo ni helak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka bed koda e chakruok nyaka giko nyakoro gi wach mabende no amiyo pek odiochieng' mano ma kawuono tenore kod lokruok mago ma bende otim jowacho ni jogoro mongirore mano e piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto gin lokruoge mathoth nyakwaro mgajwang' abiro neno ka moko kuom jogo mane ntiere kaka jogoro mongirore migepe mamoko ochor kendo dhi e komachielo mana ka bende anyisi moko kuom lokruoge ma bende otim winjruok e kind duond bura mar ODM kod UDA onyedhore kokalo lokruoge motim ne moko kuom migepe mag piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto lando kawuono kokalo kuom jatend jotije piny owacho mano Felix Koskei. E lokruogego ji 14 ogwele lemo mag jongoro mago mongirore kama oting'o Laktar Ouma Oluga, Cyril Odede, Regina Koth-Ombam e kind mamoko. Ma lipot ma bende Walter Nyambaga biro bedo ka kelonwa kama bende e lipodno Belio Kipsang owil kigole migawo mar somo ochwale migawo mar puodho boke mag wuodhe ma idonjo gode Kenya ka kata immigration gin lokruoge nyakwara mgajwang' mathoth ma bende otim kanyo kendo gi sani Walter Nyambago ikonwa report ma chal kamano mana kaka alero ni gin mathoth mopogore opogore. Nitiere ng'at ma bende wabiro ng'iyo kanyo Michael Lenasanol biro dhi kanyo e apis jalup jatend piny. Wantiere kod Fikirini Jacobs migawo mar rowere, CPA Karen Agengo oter kanyo mar Labour, Aden Abdi odhi migawo mar mwandu mag nam. Lokruok e migepe mag piny owacho magi mabende otim ne jogoro mongirore kaka naneno kanyo Julius Bitok oter e migawo mar somo, Teresia Mbaika weche mag ndara kod wuoth. Wantiere kod Ismael Medi gin mago jok gin jotije piny owacho. King'iyo kanyo kako kelni kanyo gini Amos Gathecha biro bedo kanyo jalup jatend jotije piny owacho. Edwin Kisiangani jang'ad rieko
ne jatend piny. Mago jotelo ma ochwal e lemo mamoko Nyakwaro Magajwang'. Komachielo bende wantiere kod jogo mowang' kaka owal kaka jogoro mongirore. Janet Imbunya, migawo ma jotije piny owacho. Regina Ombam, ohala. Cyril Odede oket kanyo kaka keto mwandu, kendo mano mantiere migawo mar omenda. Caroline Karugu okete migawo mar EAC, mago riwruok mag pinje Afrika mago ma ugwe. Dr. Ouma Olunga otere migawo mano mar thieth, lokruoge ma bende otim ne jogoro mongirore. Komachielo bende wantiere gi mamoko. Ahmed Ibrahim otere apis jotend migepe, mano apis Musalia Mudavadi. Judith Pareno migawo mar chike gi ratiro. Laktar Boniface Makoha jagoro mongirore, mano migawo mar omenda motelie kod John Mbadi. Wantiere kod Ngire Abdul Razak Shaukat odhie migawo mar somo, obedo jagoro mongirore weche motenore kod nonro. Ka Stephen Isaboke otere tudruok, mano migawo ma tudruok weche motenore kod wacho ni lony ma nyasani. Komachielo jo bende oyudo lokruok ma bende ochwale migepe. Michael Lenasalon bobede apis jalup jatend piny, mano ma Kithure Kindiki. Fikirini Jacobs migawo mar rowere youths, to CPA Karen Agengo migawo ma jotich, mano Labour. Aden Abdi brodhie migawo mag mwandu mag nam, mano Blue Economy. Mago gin lokruoge ma bende otim kanyo. Mamoko ma bende otim Nyakwaro Magajwang' gin Professor Julius Bitok brodhie migawo mar somo kaka jagoro mongirore. Teresia Mbaika brobede migawo mar ndara to kod wuoth, kuma ntiere Kipchumba Murkomen. Ismail Madei brobedo mano mar jotije piny owacho ma bende ogwele migepe ma opogore. Komachielo Harry Kimtai brodhi kanyo e migawo mar mwandu mag nam. Elijah Mwangi migawo mar tuke, kama ntiere Salim Mvurya kaka jatend migawo. Laktar Belio Kipsang dhie migawo mar arita, wacho ni brobedo kopuodho wuodhe ma oko. Mago lokruoge motim jogoro mongirore migepe mopogore. Susan Nakumisha kendo tielo machielo Nyakwaro Magajwang' chako duogo. Kata kamano en koro wale kaka jombetre ambassadors mobutie kidienje mopogore. Obedo jambetre riwruok mag pinje, mano UN Habitat. Maontiere boma ni mana Nairobi obedo kuno kaka jambetre. James Muhati obedo jambetre mabro chungne piny Kenya e piny China. Abdi Dubat oter e piny ma Tanzania kaka jambetre. Komachielo bende wantiere kod lokruok mamoko. Peter Tum brobedo jambetre piny ma Democratic Republic of Congo. Alfred Kombudo brobedo jalup jambetre piny ma Belgium. Aeto Geoffrey Kaituko brobedo jalup jambetre piny mano mar Italy. Nyakwaro Magajwang', mago gin moko kuom lokruoge motimie telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Langi kanyo kod jotije piny owacho, mano Felix Koskei. Omiyo mago gin lokruoge bende wang'eyo ne gisechako tich. Kapo ni brobedo lokruoge mamoko Nyakwaro Magajwang' wabiro kendo. Walter Nyambaga loso lipodno kendo bro miyo wago maber kod kukune e fwambone. Ka odhi nyime ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga omako chung' motegno ni ok obi ketho winjruok e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Mobalo kod kaka jotelo moko osebedo kadhire mondo mi otim. Odinga oseo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mowacho ni ne othiano ne to sani koro ene koyo. Odinga nolero magi odhiambo manyore kinde nyasi ma Iftar ma Jodin Salam, kama ne ogwele kaka wendo modhial. Raila bende oseo jogo makwedo okang' ma jatend piny lando fuong'ruok ne chenro mag chiwo pande e pacho ka. Nataka nichukue fursa hii Kuna wengine ambao wanawaambia sisi tuendelea pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Waswahili wasema mtego wa panya
ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego wamewashika. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe screened na wapewe nini? ID cards. Wale watu ni watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Bila walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapa wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Ede migao mluchuni jotije pinyo wacha pachoka Justin Muturi makuchung mutegno ni oko bigwetao kwacho ni jogo masunde mondo kao kang makamano ginji mok mor kodo kang mare mar pinjo weche machendo e pinyo wacho ni okonyal sero lwedo gigo maketo ngima jo Kenya kama rach. Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa ule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni yule ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Pele jambo la kusema utoke ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme uzungumze ukweli wako pale. Na kama kuna makosa yoyote niko tayari kusimamia na kuyatetea vilivyo hata kama nitakuwa upande gani. Migao mar rita dwaro omenda mar Muslings bilion 2.1 matieko gero log tich mag sub counties manyien 26 kendo miyo gi thuolo ma chako tich ayanga. Jagoro mong'iyore migao mar rita Dr. Raymond Omolo nyiso od burani kuom sub counties 26 manyien mane ochuogi mana 16 kende mosechako tich kaluwore kod nok mar omenda ma migao mar omenda ne oketo tenge mar chwalo chenrono. Chris Owino miyowaler. Jagoro mong'iyore migao mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso komiti mar od bura mochung'ne arita ni kuom sub counties 26 go mana sub counties 16 kende ema osechako tich bang' migao mar omenda miyogi omenda mapuot mar keto e tim chenro makamano. Dr. Omolo onyiso komitino ma otelne kod jod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni mondo sub counties duto manyien maromo 26 ochak tich e yo mong'irore. Migao mar arita dhi tiyo kod bilion 2.5. In terms of budget, what we are looking at for us to be able to do the additional is 2.5 billion for the year. For the additional, I can see there is a provision of 666 million in the estimate. So meaning we have a shortage of almost 2 billion? Yes. A shortage of about 2 billion for us to be able to just fully clean up the space of what has been gazetted. Ewi yore ma sirikal osebedo ka tiyogo e chugo sub counties kod tend loch nanga manyien, Dr. Raymond Omolo olero ni gisebedo ka gitiyo kod lach mar gwenge kaachiel kod thoth mag jopiny. We tried to take into account a number of parameters and in certain cases, and I just gave a good example of Nairobi, where you have 11 sub-counties against 17 constituencies. I think it is something that was completely overdue, and it was necessary that we give Nairobi an affirmative action. And we have also done the same in very difficult terrains like in the North Rift as well as Northeastern. Jokanyo mag komitino kata kamano ogolo ng'ur margi ewi gima omiyo moko kuom sub-counties go osekwamo kuom thuolo malach bang' sirikal chugogi. Wach mag Dr. Raymond Omolo osingo mar tieko. E komachielo, duol mochung'ne riwo wi oganda e pacho kae NCIC oywago nok mar omenda e tayo chenro mage e yo malong'o. When you don't have sufficient funds, even the ICT which is required, you cannot man it. But I can say that the Commission has capacity to man that thing very well. First job we did was to have an MOU with CAK, Commission Authority of Kenya, in order to monitor all the aspects of
what goes on in the net. But you know, when you don't have money, you cannot follow up something you want to do. NCIC kod jood bura ogolo paro mondo NCIC ogol e bwo migawo mar arita kendo kete kar kende ka duol mamoko mochung' kar kendgi. Jood bura kata kamano osoko wang' NCIC kuom umo dhogi e kinde ma josiasa wacho weche manyalo siayo oganda e pacho kae. Korka korgi, NCIC okwayo mondo migi teko mar kawo okang' mager ne joma oyud kod ketho mar wacho weche manyalo thuo oganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodonge kaunti o Migori kaachiel kod tend ODM e kaunti no okone josiasa mondo were kod siasa mar koko kendo giket maino e weche mag dongruok. Kwayo biro e kinde ma koko mag siasa osebedo kanenore kaunti no, kamano ma otimore machiegni en juma mokalo e gwenge mag North Sako e sub-county ma Wendo kod alap tuke ma Migori e sub-county ma Suna East. Jo Juma miyowa mathoth. Luasi ma siasa mar koko osebedo kokwako kaunti ni ma Migori kuom kinde malach. En siasa mabende ne ochakre mana dweche machuok tok yiero maduong' mar higa mar 2012 kendo pod odhi nyime. Ywaruok ni masi oserenore ahinya e kind gavana ma Migori Cheleako kod joburano Mauri Mak Nyamita kaachiel kod mano Masuna West Peter Masano bende osenyiso dwaro margi e laro komno mar gavana higa mar 2027. Nyathini mana ni Ulaya to in ikawo nyithindi ji imiyo kong'o, ikawo nyithindi ji imiyo njaga, gitimo timbe maricho ma ok nyal timore kaka idwaro. Ma onge development moro mabiro yudo at all. Moko kuom roma jotelo giwegi koro osebedo ka yuore, osebedo kod siasa mar koko, akweda, kaachiel kod kata yany. Ywak nitiere ni rawere osebedo ka itiyo godo e jimbo koko mar siasa. Koko mane onenore machieng' tarik 16 mar dweni e kinde picha adhula e alabno ma Migori kama rakruok ne obedo e kind joerago mag gavana ma Migori Cheleako kaachiel kod jadbur Mauriri Mak Nyamita. Jotelo ariyogi bende ne ochopo e opich adhulano. Koko mar siasa makinde kende koro iseyo kod jodongo e kaunti ma Migori kaachiel kod tend ODM e kaunti ma Migori. Piny ma joge kok, pinyno ok nyal chung'. Omiyo kwadwar ji ma ka dhi e telo to dhi gi koko. Kata ka ng'ato nie telo to nogo koko. Kata ni larruok gi ng'ama koro nie tich mondo owene. We ibiro kidwar bang'e kaka oseko gik mari bende ji obiro weni kaka ne wawene jali. To kigo koko mar jali, indogo mar chiemo no goe koko. Ok wadwar koko. Ok wadwar ni nyithindwa gore. Ok wadwar ni nyithindwa negore. Wan kaka jodongo moningo ywa law ok wamor gi wachno. Riwruok ma jodongo mong'ere kaka Sakwa East Africa ka otele kod jakom margi Sylvester Wich wach ni koko mar siasa ma kinde ka kinde e kaunti ma Migori koro thiro dongruok e kaunti ni. Wakwayo kwe mochung' kende. Ok wadwar ni wach moro ochako bedie machalo koko. Jotendwa te wuothuru gi kwe kumanyo weche mag siasa, kikum kel chandruok ma thuo nyithindo gore kindwa. Simon makwa jotelogo moyier koro negolo lainde gi mag tich kendo githergi kod siasa ma omondo. Kuodo wiwa nikech gibiro tamo e development mana kaka winjwa wachono. Nikech ng'ato ka ng'ato nomiye line mare moluwo. Kata ka in MCA, kata ka in MP, kata ka in governor, iluwo mari. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar governor. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar MCA. Ng'ato ka ng'ato titije mondo development mane wayiero negi mondo gitim maber mondo wane ni gitiyo kaka jopiny dwaro. Tendo ODM e kaunti ma Migori bende ka otele ko jagoro margi Joseph Olala bende okwedo koko mar siasa ma kinde ka kinde ka bende gikwajo siasa e kaunti ma Migori mondo koro bed kod orruok kendo gitini oganda mok gidonje siasa. Kana usign code of conduct na nitie section mana wacho respect to in every office moyiere ji. Omiyo nakwayo ni mondo wachiwre luor e offices wa moyiero. Ka ng'ato nigi wach monyalo wacho kata kuom gavana ok otame. To nyalo wache yo moro maber, yo ma jopiny winjo, to kuchochea madhi kelo lweny. Wanyis kido mondo development duto manyichi wakoso Migori ka koro mondo chop ka and wayien mana nyalo timre. To development oluoro kama koko nitiere. Development oluoro kama koko nitiere. Tendo ODM bende wach ni gibiro kawo okang' mar chik ne jokanyo magi e kaunti ma Migori bende koro yude kanyayo koko.
Wabedo gi bura waluongo go jowa duto te mana wayiero gi party mar ODM mondo wabed gi twak achiel mondo Migori obed gi kwe. Chakre sani wan kaka jochama wabiro wuok oko kendo wabiro dagi mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mochung'ne chenro mag kit somo KICD osingo manono pach oganda wi koso keto kwano ka kit somo mochuno e senior school kendo keto lokruok madwarore. Jatatije mar KICD Ngire Charles Ong'ondo lero ni kaka jolony ne gitimo nonro mong'ith ewi kit somo mar kwano kendo neno ni ber mondo mi kik kete mochuno kaluwore ni thoth jopuonjre kata manie lai mar 844 ne ok tim maber e kit somono, gima ne mono gi yudo maksi maber mar kit tich mane gihero timo tok somo. Simfros Okenda nigi ler. Juma achiel tok migawo mar somo yango chenro mar somo e senior school, paro mopogore osebedo kanyuolore ahinya kotenore kod rem keto kit somo mar kwano mochuno ne jopuonjre duto. Aneno ni ng'ikruok dhi bet mondo kik kwano bed subject minyalo yiera mo compulsory nikech kwano serve e areas mang'eny. Ka nyathi bere kwano, we otim kwano nikech mano gima dhi miye chiemo. To ka kwano no neno ka pekne, to onyalo drop kwano no to dhi gi gima ber. Riwruok mar miduse pachoka Institute of Engineers of Kenya lero ni ogimor ni kwano ok en achiel kuom kit somo mochuno ma jopuonjre senior school duto dhi somo. Okang' ma giwacho ni dhi kelo achiedh nade pachoka kama jopuonjre dhi bedo gi rem e ikruok ne chiche mag tije oko tok tieko somo. Ne wayudo thuolo mar loso kod jatatije maduong' mar KICD Ngire Charles Ong'ondo ewi wach kwano ni. Pinje ma okogo onge piny machuno nyathi timo gimoro ma ok noyiero nodwa timo. Ong'ondo lero ni kwano ma japuonjre osetimo e kind grade mokwongo nyaka 9 orome mar bedo gi ng'eyo kwano manyalo konyo e ngimane ma pile ka pile. Jo-STEM gi obed injinia mar ndara, obed injinia mar taya, obed injinia mar lewni, textile, joma losonwa udi, joma losonwa ndara, joma losonwa tado. Jogo nicha waparo ni jogo nyaka tim kwano nikech oluwore gi gima gidwa timo. Bas nitie joma dwa timo gik mwaluongo ni humanities, gik maluwore gi kido gi dongruok mag dhano. Kanyo ting'o historia, kanyo ting'o wach Nyasaye, religious education, kanyo ting'o gima chalo business studies, kanyo ting'o geografia. Gigi ne wawacho ni ok ochuno koro ni mondo ng'ato otim kwano. Nitie jopuonjre ma dhi yiero ni en koro gima odwa timo gin gima luongo ni arts and sports. Odwa dhi goro, odwa dhi wer, odwa dhi timo sports. Kwano ma gisetimo chien ka oromo gi ginyalo wuothogo. Kopogore kod skunde sekondar machon, Ong'ondo wacho ni senior school chal kod somo e kuonde tiegruok mamalo kendo japuonjre ka japuonjre biro yiero gima chunye morgo. For example, nyathi odhi yiero subject miluongo ni business studies. Business studies ng'eni nyaka kwano moko donje iye. Nitie ng'ama dhi timo gimiluongo ni computer studies. Nitie ng'ama dhi timo physics miluongo ni sports ni. Donge sport gi kwano moro iye kanyo. Koro miyo kik ji par niya ni ka koro wawacho ni kwano compulsory to ni oonge kamoro amora ma kendo ma ng'ato nene kwano. Omedo ni nonro margi thoth jopuonjre bwo lai machon mar 844 ne reme kwano. Nyithindo 70% nwang'o D kata marach ne D. To sama isenwang'o D cha, ing'eno oketho ni gima nidwa timo ngadho mamalo. Otasi miago e skul no bende olilo. Omiye ne chilo moro midwa dago nyaka chieng' ma kata nyikwa chiwo pende dani mikasa wa skul ruok de kari ni chodho mana D e kwano ni chodho mana E. To 40% chodho mana E. Sama nyithindo dhi ketho higni 3 ni gitimo gini to ok gidwar kato gidhi ginwang'e E, gidhi ginwang'e D no. Ang'o ma mono miyo nyithindo gi thuolo mondo tim gima ne giyiero ma chiemo nyalo konyogi e ngimagi. KICD orwako paro mathoth ma giseyudo ewi wachni kendo singo mar biro nono matut kendo keto lokruok mowinjore kapok jopuonjre ochako somo higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tendiruok jopuonj Nat Bade kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi migawo mar somo ket lokruok e chike ma keto kwan higni ma jopuonjre yiene gidonjo godo e piem mag tuke. Kaka Lidio Keo lero, gidwaro mondo mi okang' ma kamano tim kapok oyaw skunde mondo kik lor ne jopuonjre oko mar piem wira ni ikgi okalo kiewo. Ma en paro mogol gi jagoro mar Nat Bade ma Siaya Alex Dunga makoro dwaro mondo mi lok chike matawo higni ma jopuonjre owinjo bedgo eka yienegi gidonji e piem mag tuke e skunde ma pachoka. We want the Ministry of Education to review one policy. CBC
Okay, en wach mean score. En wach talent mar nyathi. Nyithindo owe otug irrespective of age. The ministry must reconsider this policy. Because after all, Negwenka, Turuaka, Nyithindo donji school in class achiel ages mopogre because of different reasons. Okamano yo Turua. Hey, koro kochuno nyako donji mnag age makoro gidwaro gano. Nowuoyo e kaunti ma Siaya nyasi mar somo mane obagi e skund sekondar ma Siaya Township kama owachoe ni chikno mane oketi higane makoro dwaro mondo mi jopuonjre madonjo e piem mag tuke e skunde mag primar obede bwo higni 12, mago mag junior secondar obede bwo higni 15, ka mago mane senior secondar obede bwo higni 18 eka yienegi donjo e tuke makamago. To ka en wach talent mar nyathi, we should not therefore segregate nyathi mani school e junior school in terms of age kochopo kamitimo co-curricular activities. Ne nuko kija higni 15 and below tokoro kigo opera, tokoro kiring, tokara gitimo gango school kanyo nyaka nene magin ga kanyo nogono. E kinde ma ochiegni lor skunde ma pachoka, okang' ma kama idwaro mondo mi ketie tim kendo chak tia yanga koyaw skunde mondo mi oyiene nyithindo duto donje weche mag tuke ka ok odewo higa maggi. We are telling the Ministry of Education that this policy must be reviewed immediately. Makini kwa donji second term with the new activities, nyithindo te mani school can participate in any activity magedwaro. Owacho ni weche go mag tuke gin moko kuom gigo mabiro chiwo thuolo makare ne jopuonjre kinde magidonjo e grade mar 10. To gini emonego bed ni koro dhi migi pathway i grade 9 magidonjo go i grade 10 to japuonj wacho ng'ani beri ng'wech, ng'ani beri wer, ng'ani beri gima kama. Okamano yo Thurwa. Oseo gimomiyo okang' makamano nokaw mana ne weche mag tuke. To ne ok oketie kit somo mamoko manie kit somo manyien mar CBC. Ang' momiyo okikele the same policy in music kata e drama. Mondi wacho ni koro jo drama jo motopo 15 years and above kik dhi drama. Why must you put it selectively like that? Makofi kwa Mr. Odianga. Lydia Ramogi TV, Nairobi. Nakwaro magitok report malidio keo kao yueyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma ikoni chenro marang'ichwelo. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Ne anaka gilek ni ambe chieng' moro na abo los kek kata nyaka ng'e loso kek. Koro sani nyasi mora mora muriwo midwa chame kek aloso. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
A happy mouth is a happy mind. This World Oral Health Day, Sensodyne is giving you 50% off on select products. Grab your pack from any Carrefour, Naivas, Chandarana or Quickmart stores only from 20th March to 23rd March. Ticha Bijni eng'e jothumbewa. En sigand thum manoloko kit lony mag loso thumbe hera e kinde machon. Aflin the Pretty e gwenge mag Seme. Waromo kod George Kembo, jagita matuklu manoloso wendni kendo ne en jabath George Ramogi kinde duto. My lion kata sibur manang'e gita ka ma wendni na hero kata pod ahero nyaka kawuono. Nen Franco Toyo. Wayudo nyaka Aflin the Pretty wuon kapod orito heragi kod jabanjo. Ok na yikra mar dhi tedo. Na hero wach Nyasaye kendo ne adwa nadhi abed sister. Wach tedo ero noromo. To napoko timre kaka timre ni nyiri mamoko. Kik bai Ticha Bijni kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Ji 18 osewito ngimagi kamaromo 106 dhi nyime kod thieth e kaunti ma Wajir bang' motuo magalagala mikelo kod lwang'ni moro mayudore e kuoyo mong'ere kaka Kalaza. Tuo manyaka sani osemako ji 532 oselandore sub county 4 kendo chuno tend county mondo ji okenge makedo gi tuono kendo reso oganda. Judith Omondi nikod ler. En tuo magalagala ma oseyanga kaka Kalazar, ma tuo ma ikelo kod kit lwang'ni moro madaki e kuoyo. E kaunti ma Wajir, sub-counties 4 oseyudo midhiero ni, kendo koro sirikal mar kaunti ni osechako manyo lai ma ginyalo resogo jopiny. Tuo ni mane ochakore dwe mar 12 higa ma okalo, osekawo ngima ji 18, ji 532 oseyude, ka nyaka sani to ji 106 ne ute thieth ma opogore e kaunti no. So far, we have 106 patients admitted. But as I said again, line-listed patients are 532. Equally, there were 18 deaths reported, most of them because of late reporting or poor health-seeking behavior, wanting health-seeking behavior of our people. Methodological complication is the main cause of death in Kalazar. These drugs we are using are not 100% effective. Sometimes also it has complication. So those are the issues and challenges we have with treating Kalazar patients. Tend county ni oseyaro ute jotuo, motelo ne rwako jotuo mamoko, ka bende masinde mag konyo lakteche kedo kod tuo ni bende osenyiew. As the county government, we have procured the needful drugs. We have also replenished our stores in terms of improving the malnutrition aspect of the patients that are admitted. We have done as much as we can to do blood donations and requests from other partners, including the national government, to make sure that we are able to attend to the patients that need immediate attention in terms of blood transfusion. Tuo ni kelo liete del, dhero kata wito kilo, nok mar remo, midhiero e adundo e kinde mamoko. Ka koro jolony kwayo jopiny, mondo miyo beda kicha poni gin kod ranyisi machalo kod mag Kalazar. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipot ma tuo nyakwara mogi kanyo wakawyo kendo mar 2 kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth kama oting'o weche mag tuke nyamburko chako piem e pacho ka. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di *811*414#. Piem mag nyamburko tielo ma Kenya geno chakore Yanga, piem go ma WRC Safari Rally chakore Yanga. Jatend piny Kenya William Ruto fwadho bendera mamiyo gi thuolo mar bago piem go. Joriembo duto mabiro piem ne ochokore karo ma KCC, kama bang'e ne gichomo kar piem ma Kasarani tielo mokwongo. Jariembo Elphins Evans mariembo nyamburko aina mar Toyota ne oyombo e nyim jariembo Thierry Ville kod Ravan Per. Jariembo ma ja Kenya Karan Patel ne otieko namba 17 ka en namba 8 e kidieny ma WRC 2. Since 1953, the WRC Safari Rally has been a key part of Kenya's sporting heritage and a pillar of our sports tourism. Hosting this event, the only FIA World Rally Championship leg in Africa, is a win-win partnership for Kenya, the continent, and FIA. I assure both the FIA and WRC that the government of Kenya remains committed to supporting this event now and in the future. However, we also want to create more opportunities for young Kenyans to participate in motorsport. To this end, the government of Kenya will support the FIA's Affordable Cross Car project. Koromo gi mano makelo giko mar miweche manyene chenro mar ang'ich welo tudi kodwa kanyo koromo sadek ne weche manyene chenro mar oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa ne Wilson Oshuka.